Ramogi tarik en kanyo 7 dwe mar 11 higa mar 2024 chenro mar ang'ich welo intiere kama kare mondo miyud weche manyien maluwoni mago ma otimore pacho kaendi gi mago ma timore pinje ma oko kaachiel kod weche mag tuke mag weche ma omiyo pek. As we speak now, it has gone low and is no longer poisonous or dangerous to anyone. Although we had one who was on critical condition when we were moving her from the scene. Jopuonjre abich matimo penj KCC ne yudore midhiero bang' yweyo muya mar gas mane odonje e klas mar penj. And therefore, in that regard, I would request we open the debate and say as it is, as I keep saying, so that after all is said and done, we have a solution. Mamalo kod Senator medo yware wi dwaro mar medo pok mar omenda ma ichwalo ne counties. My mother died without money in her hands because no konyal bedo pay. Kanya thengato ok this school. We will miss the lessons she taught us and we will miss her entertainment. Jangolo maro ma Princess Julie wiki kare mar yomogi kanyasi mar ik mare ne uyore gi kweth mopogore koriwo koda ka jotelo. Ramogi hinyal tudri koda kaka pile layo matudruok mar 2-3-6-0 yuda achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. An bende nyalo yuda achiel kachiel kokalo e Facebook page mara mar Ochieng Emmanuel obedo kwago kod mbaka mi apache weche manyien mabende wakelo nigi lak seche gi. Jaloko marwa en Wilson Ochuka bed kodwa chakruok nyaka giko. Wachao gi mago mag penje, chenro mag penje na yudo ng'ikruok e skul nyiri ma Makande mantiere kar chung'od bura ma Mvita Mombasa. Bang' muya ng'adore ne jaupuonjre 8 mane ikore ne chako timo penjno e okinyi ma kawuono. Wachore ni yamo ne okelo muya moro mane ni kod tik mager nyaka mane omiyo jopuonjre go chako thung' ka moko kuom gi muya ng'adore negi amoring kod gi e kar thieth. Joja ok obiro miyowa lipodno mane kinde mabiro machuok kende ane wach mabendo miyo pek odiochieng' ma kawuono. Kata kamano wabodhi nyime. Piny Kenya dhi keto ayanga dwaro mar Raila Amolo Odinga bedo jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC e kinde romo mar jotend pinje Afrika e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia odiochieng' ma kiny. Jatend piny Kenya William Ruto chopo e piny Ethiopia mar keto ikruok ne Kenya lombo jotelo mamoko mag Afrika mondo sir Raila Amolo Odinga. George Bati mioler. Kisudo machiegni kendo irango od giteri to inyalo paro ni en osiptal kama jotuo yude resruok. Dweche 2 bang' jotend pinje Afrika ma ugwe sidho Raila Odinga e boma ma Nairobi ne laro kom mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC. Kendo jatend piny William Ruto yango ne dwaro mar Raila Odinga idhi tele kod jotelo mawuok e piny Kenya kod gwenge mamoko mag pinje Afrika. To assist in making the case for Honorable Odinga's candidature, I also unveil the Secretariat, which will be led by Kenya's Foreign Affairs Principal Secretary, Horace Sing'oei, and Ambassador Elkanah Odembo. It will also include a diverse membership drawn from 5 regions of the Africa Union. Jatend piny William Ruto medo keto kenge mag keto ayanga lek mar Raila Odinga ne pinje Afrika e kinde romo mar jotend pinje Afrika mochan bagi boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia odiochieng' makiny. Ruto ma osemol e piny Ethiopia kendo yudo rwak masironyo kowuok kuom jopiny, jolweny kod Prime Minister mar piny Ethiopia Abiy Ahmed dhi telo ne Kenya e lombo jotelo mamoko mag pinje Afrika mondo sir dwach Raila Odinga bedo jakom mar duol mar AUC, lemo majal ma oyier mako kuom thuolo mar higni 4 kendo inyalo yiere tielo machielo mar higni 4.
E kinde romono Raila Odinga dhi yudo thuolo mar yango ne pinje Afrika lek mare kod gik ma odhi miyo pek e kelo lokruok ne pinje Afrika koluwore kod lek mar dongruok pinje Afrika ma higa 2063. E kinde twak mar Raila Odinga kine chiw e log tich mar riwruok pinje Afrika AU e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia kochakore sa 11 mar odhiambo. Raila biro yango kenge mag neno ni Afrika ochung' mongirore kendo kedo kod midhiero kaka lokruok chal kor lwasi, bedo motegno e weche mag omenda kod uchumi, golo geno ma pinje Afrika ni godo e hola ma ichiwo kowuok e pinje maoko, jiwo weche mag tudruok kod ohala, chiwo thuolo ne joma mine kaachiel kod rowere e jiwo dongruok e pinje Afrika kod jiwo weche mag arita e kind pinje mag Afrika. Raila bende biro twak kod ute mag fwambo mag pinje Afrika ngeso tarik 9 kochakore sa 6 mar odiechieng'. Kopogore kod Raila Odinga, komno bende oseywayo jochung' mamoko 3 kamoting'o manene jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Mauritius Anil Jayan, jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Djibouti Mohamud Ali Yoso, kod manene jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Madagascar Richard Randiamandrato. George Bati, Ramogi TV. Kawere gi mago mabiro timore Ethiopia. Morgi ilo kwa gweng' ma Nyamimiso, kaunti ma Nyamira, kalure gi yiero mar Hulda Hitzli Momanyi kaka jaod bura e piny Amerika. Hulda ne oyier kaka jakom jaod bura mag gwenge mag Minnesota gi ombulu 10,015 ma en 64% mar ombulu duto mane oluti. Mokuom jogweng'no wacho ni gin gi geno ni gibiro yudo thuolo mar yore nyasi mar Momanyi machamo muma mar apis. Kodila Maya. Tulikuwa na yeye huko Minnesota, ni mchukuu wangu. Tulikaa na yeye sana. Niko na furaha sana kwa uongozi wake, vile amechukua uongozi. Niko na furaha sana sana sana. Huyu mtoto tangu asaliwe, hajakaa hapa sana, alisaliwa akiwa amefikisha about 9 years. Akaondoka hapa akaenda Amerika kwa sababu sasa walikuwa wametangulia huko Amerika. Amekuwa akikuja hapa Kenya na kurudi Amerika. Last time aligombea hicho kiti na akachukua number 2, lakini this time Mungu amefanya maajabu yake, mapenzi yake. Kama Kenya, kama Nyamira, kama Nyamimiso, tumepata kiongozi mwenye anaweza tusaidia. Hata akiwa mdogo kutoka hapa nyuma amekuwa akipeana vyakula katika shule na anaangalia maslahi ya maskini na anatetea wanyonge. Sasa wacha tumuombe, akifanya vizuri ataongezewa tena uchaguzi huu tena aanze kuongelea huko ng'ambo USA. Kadhi wachma bende ne oluoko ke gwenge mag Migori, jathum marahuma mosenindo Lilian Auma mong'ere kaka Princess Julie omikopo mogik e nyasi manochope kod min odogai mar ODM Aida Odinga kod jotelo mamoko. Princess Julie ne otim nende kaka jathum marahuma mathumbe ge ne opong' kod puonj. George Juma Mioler. E nyasi mar kopo mare mogik, nyasi manie obagwego mag Bondo Nyironge, manie ochopi kod oganda mopogore opogore, ma oting'o josiasa, jothum kod mamoko. Mosindo Lilian Auma mong'ere kaka Princess Julie ne opai kaka jathum marahuma, mathumbe mage ne okelo puonj ne oganda. Mia mama na kawuono is going as the queen she deserves to be. My mother died without money in her hands because no konyal bedo piny. Kanya Thengato ok this school. We will miss her voice, we will miss the lessons she taught us, and we will miss her entertainment. Jaodo Gaimar ODM Ida Odinga, Gavana ma Migoro Cheleyako, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, kod jotelo mamoko ne oywago mosindo Princess Julie kaka jathum, mathumbe gi okelo puonj maduong' ne oganda, to ahinya thumbeno mar Dunia Mbaya mane okonya ahinya e kedo kod landruok mag kutigo mag ayaki e piny Kenya. Lili nevero wer man gi meaning. Owero wer mar Dunia Mbaya, macho wero very passionately. To mane wer mwaparego. Wenda Lili no mi wang'e ni ukimi kata ka in go to
kendo kichiemo maber, kendo kimwonyo yath kaka owinjore, to ok onego negi. Alili ni ne a musician with a message. A musician who could sing and lead and teach. Nomako piny gi duonde. Kweth jolendo mawuok e kamino mar All Media Services ka otele ko jatend Nyakalondo mar Ramogi Victor Otieno Juma mabende ne ochopo e kopo ma ogik ma Princess Julie ne opako mosenindo kaka jathum marauma ma thumbe mage okelo dongruok e kind oganda Luo. Ama nogeno weche mag somo dong winjo neno ka mich maduong' ma ng'ata nyalo yudo piny masani en somo. Mar ariyo, nodak gi nyithind kiye. Kidak e piny ka titeme gimoro ma ji nyalo parigo donge. To ibed gik mamoro oganda donge. Jothumbe mane ochopo e nyasi mar kopone bende ne opako mosenindo Princess Julie kaka jathum marauma mane omako lwet jothum mathoth. Example dunia mbaya. Jine paro ni mama noyude pesa malich, onge pesa manoyude. Wajoma nogoye, onge pesa manoyude. Monyalo wacho ni noyude. To ka joma ne en wato ng'eyo ni wan gi pesa. Koro miyo ka ng'eni sirkal moko dewo jothum nikech tuke mamoko gitaneno ka sirkal odewo. Ok apare kaka Julie, apare kaka mama na monyuola nikech kana asewito jonyuola, mama ema nokwanya ka anchokora Homa Bay 1997 mane mama okawa. E kind kopo ma mosindo Princess Julie, jothumbe mag Luo ne oywak ni piny owacho kod josiasa osejwang'ogi kendo moko kuom kodak e ngima mar chan. Watiyo matek to ok wayud gimoro. Watiyo e sa siasa, watiyo kamoro amora, thumbe waitiyogo, but waonge mishahara. Jo Kenya waonge mishahara. Koro gima chako medo duoko jo benga chien. Producer mane konyo wakande sani no uduogo wewa. Osiepe manyocha ne konyo mane sama nyalo duko osiepe moro makobadi otiri recording. Ng'eny betinde uduogo lalo onge. Amanyocha ene bunge nakelo chike for our artists. Nuwawacho ni kata ka skiza tune okete wendi to pesa miduoko ni onego bed mang'eny moingo kaka iduoko sani. Josiasa kod jotelo mamoko mane ochopo e nyasi mar kopo mogik mar Princess Julie bende ne ojiwo kwe e kind oganda. Anadwa koni ni kama wantie ombulu na ng'eyo. Ne MCA mino dwaro kome no miye. Ombulu na ng'eyo. Ne mujumbe mino dwaro kome no time nade. Kawuono governor matiyo mino chila yako. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Jatend piny Kenya William Ruto telo ne jo Kenya ywago jadolo piny owacho kaunti ma Bay kata county chaplain Pastor Raphael Obego manyo wito ngimane. E ote mari to ywa kaka jadolo mano chiwore tiyo tijene ne Nyasaye. Pastor Obego nyo wito ngimane ka itimone thieth kar thieth maduong' ma Homa Bay bang' bedo matuo kuom seche machuok. Magitimore ka duoko mar bero ringre yango ni nyotho kalure gi chandruok mane nie iye kendo momiyo nyimbich mare bedo gi adhonde. Apisa e migawo mar thieth e piny owacho kaunti no Laktar Kevin Osuri oyango matut ewi nonro ma otimne ringre jadolo no. Very quick. Ni unko demandi. Ronya wawinjore gi family ni mondo watim gimiluongo ni postmortem kata bero mar ng'ama osenindo. Koro nye wabare nyoro godhiambo kar sa 12 ma wayawo iye ma wanye wafwenyo gi family ne gibenye gi neno ni gima nokelo tho mar Pastor Raphael ne ni iye notucho nyaka nyimbich mare notucho ne moko. To magi koro nye kelo ni chiemo mosechamo gi acid mane iye kod losruok koro nye wuok to pong'o iye ema nyo kelo tabu ni momiyo koro iye nyo kuot ma infection obede modhi nyaka remo ma ema koro nye okawo ngimane. But ok wadwa wacho ni ang'o mane okelo tuch marech nikech tuch marech nyalo bedo gik mang'eny mopogore opogore. Doho oweyo thuolo gi rambun mar shillings 100,000 achije duto 31 machudo kod ohand mula mabandia. E kidieny mar ariyo achije adek madongo magin Leonard Oumo Ochuro, Brian Onyango gi Fredo Onyango Amolo yudo kod ketho mar uso mula mabandia mane romo shillings $50,000 kod ariyo owe thuolo kod rambun maromo shillings $3,000,000 kata omenda maching maromo $1.5 ewi ng'ato ka ng'ato. E kidieny mar adek achije maromo 12 manodonegi kod ketho matimo chapa omenda mabandia owe thuolo kod rambun maromo $1,000 kata omenda maching maromo $50,000 ewi ng'ato ka ng'ato.
Kawuok e weche mag doho, jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki osingo mar keto nyime chenro mag neno ni jo-Kenya obedo gimoro achiel kendo maonge akwede mag dhoudi kod pogruok. Twak mare mogolo kawuono. Kindiki bende ochiwo puoch ne en owuon kuom tich mane osetiyo e lemo mar jatend migawo mar arita kwe ma iye. We should heal our divisions, solidify our national unity, and pursue our country's goals as brothers and sisters, joined by the permanent bonds of our common heritage and our common future. I have had occasion in the past few days to ponder on how the orderly transfer of authority as called for in our Constitution takes place seamlessly in our country. I realize that my ascent to the office of Deputy President has taken place on the back of a hotly contested constitutional process. For weeks, the country was glued to parliamentary and judicial events whose completion is a testament or was a testament to our country's democratic credentials and the integrity of our constitutional institutions. Ndalo manok tok duol mochune kidon ratich oganda KNHCR kaachiel gi mano marango tijo bila IPOA. Kwa mondo mi ogai mar obila chope nyim komiti mar od bura mochung' ne arita Douglas Kanja nochopo mar chiwo ler ewi ndhiyo kendo lal kod jopiny kaka jafwambo marwa Efinya Kidilero kuom ji 57 ma gisetimo nonro margi 22 noyud ka ngima 29 pok ong'ere ni kanye ka auchiel osewito ngimagi. Kanja pod oramo ni obila ok mi chik ni ondhi ng'ato ang'ata. Nyim komiti od bura, duol mochung' ne rango tije obila pachoka IPOA, kachiel gi mochung' ne ratich oganda KNCHR, nonyiso luoro, ka giwacho ni nitiere kweth obila magichichni ema osebedo ka ndhiyo kendo lal gi jopiny, ahinya to e kinde ng'anyo mar Gen Z. To koloso e nyim komiti od bura, ogai mar obila Douglas Kanja otwo dhoge ni obila ok ndhi kata lal gi jopiny mar ni gitimo mana tijgi. Please don't kidnap anybody. No. Kanja bende ne okochimore tir gi penjo mane openje e wi gimomiyo obila kawo thuolo malach mar mako achije kendo neno ni oganda oyudo ratichgi. Why do you think it has to take us all this long to get culprits? Ne odonjore kendo lero mana weche mag nek mar joma mine mosemedore ahinya e jumbe mokalo. Most of the reported cases of homicide, which are basically either murder or homicide, we have our investigations have been successful up to the rate of about 92%. Those are the records, because we have actually gotten a majority of those who have committed those heinous crimes. And you find in most cases they are related in one way or the other. The complex one was that one for Isiri, and we have also gotten the culprit. Kaluore gi Kanja, ji 47 noyudo hinyruok ahinya, ji 347 noyudo hinyruok, obila makwan gi romo 495 bende noyudo hinyruok, ka jong'anyo 1,552 nomaki kod obila. Komachielo, kuom nonro magisebedo ka gitimo mar jogo mosechwal lipot margi mar lal, ji 22 oseyud kendo ngima, ji 29 pok ong'ere ni kanye, ka ji 6 osewito ngimagi, duto makelo kwan ni nyaka 57. Kanja bende olero ni tendo obila ma pachoka oseketo kenge mabiro konyo tieko ndhiyo kod lal gi oganda. Okengegi oting'o chiwo puonj ne oganda duto e yore ma ginyalo ritore godo e alwora margi. Keto kendo tiyo gi pichni mag wang' dede e fwenyo jonjore, kachiel kod kawo okang' mager ne obila mora mora mibiro yud gi ketho mar rocho ratich oganda. The Minister of Gender, we're working together so that these informations can actually be taken to the community out there. Enhanced intelligence collection. The National Police Service officers have been equipped and trained to collect actionable criminal intelligence to help them preempt cases of kidnapping and abductions. And I would also like to hasten to add that
We are also working very, very closely with the National Intelligence Service. Kochopo sani, obila osechwalo e nyim doho achije ang'wen mitudo gi ndhiyo kendo rocho ratich jandik weche e yor mbui Bruce John kachiel kod chwalo ne apisas mag okwach kich. Kes mar Victoria Mumbwa mane onegi kendo ringre mare wit e wang' apaya ma Naivasha kochimo Maimahiu. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Efinyakidi kuom lipot machal kamano tenore kod weche mag obila wakao yueyo kata kamano kapok wakao yueyo nitie jogo maneno achiel kachiel kendo gintiere Facebook page mara to kod mara Ramogi TV. Erokamano Evans Generali wacho ni Evans Generali wuod Sae Koyango mosna jo Sae Koyango duto Sae Koyango piny Maloth piny manyalo pidho Kenya kod some parts of Uganda and Guinea. Erokamano Evans Generali. Ronald Yambo Jandhiwa aneni kanyo wacho ni neno waka intiere Sanganyi Tea Factory Nyamira County gosiep ni Jojo Dhiambo. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. An ben mbele wacho nena chiel kachiel ka intiere Nyandemra kwa Bwai. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Kato mar Mathenge Kato inena chiel kachiel ka intiere Nakuru Kabarak. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Jefflin Adhiambo Emmanuel Chendo mar Ramogi TV ok dibaya kata matin. Erokamano Jeffrey Adhiambo neno achiel kachiel. Helen Nyarkurando wacho neno achiel kachiel ka intiere Kericho. Eunice Adhiambo wacho ni koro wandik nyingi e kompyuta isekete Ramogi TV. Erokamano Eunice Adhiambo kuom kete Ramogi TV. Adhiambo Lilian Jomigori okuodo wiwa nyaka wuon ng'ato idho wi yien e kinde hiko. Erokamano Adhiambo Lilian kuom kete Ramogi TV. Vincent Mako Dhiambo kawaida Vin wood sindo sekete Ramogi TV. Erokamano Vin kuom kete kaendi. Roslyn Ouru iwacho ni temo ahinya mondo mi chop mondo mine ang'ichwe. Erokamano Roslyn Ouru kuom kete e Ramogi TV. Kajus Jakoduol antie Matangwe Sakwa Bondo wan kod Helen Olumo Nyalangi kombi jawane Ramogi TV malera. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Envoy Kevo aneno ote mari. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Omondi Lisana iwacho ni wantiere ka wan jombui Ramogi TV to kod chenro mage ok nyal bayowa. Alfreda Minyiera seno ote mari kaachiel kod Loreto Akinyi gi Richard Makolik mago jok mokete Ramogi TV ka gintiere kuonde mopogore opogore. Odero Eve Ndwegisano Chieng Emmanuel aneno chenro mar Ang'ich Welo kaachiel kod Nelly Dickens, Silas Ouma, Sandy Sandra Rukamano Nyakwara Mgajwang to kod Nelly Dickens. Kikidhi mabor Nyakwara Mgajwang pod wantiere kod mathoth ma waikoni chenro mar Ang'ich Welo odiochieng' ma kawuono. Listen up. Koala Cake is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Kisumu kae waonge store mar wuoche mabecho becho kamae. Ji order from Nairobi. Nini koro naneno ni akel gi Kisumu kae mondo gibed gi yot. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Wanga maneno
Nyakwara moga juang juma ni chenro mar Ramogi na disco di bedo mopogore lakini lit mondisore mane pok idware yudo. Ninja the entertainer in the house, Solomon Kafaya di bedo yot. Wawachi di bedo mayom mane pok idware yudo. Yani keep it locked. Bas, maraka kineno Ninja the entertainer unyisi no endo ni kopange en gino endo ma serious na jogo eko ma serious. Ngolo mobet mus, benga tielo mokwongo, tielo mar ariyo. Wangla live band mikilo lokanyo endo koda kevo mamuda sembo Urum kata chane rikech wanyisi na ngo kete manaka Katatuko era mi yudo moeri Senators kod jod bura orem chopo winjruok ewi pok mar omenda ne piny owacho mag counties mal kero thek e kind od bura mar Senate kod od bura mamalo. Od bura mamalo siro lwedo chung mar piny owacho mar miyo counties bilion 385 e kinde ma senators kod governors to ramo ni counties nyaka yud bilion 400 kaka ne okete paro mar omenda mar higa ma 2024 2025. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler, bura ma kamano gore Luanda bang' ywaruok ma seche 5 okang' ma kidek rocho tije mag counties kaluwore ni gionge kod omenda. Sigu gwandruok kod piem mar mbi e kind od bura mar Senate kod od bura mamalo orocho chenro mar temo yudo winjruok ewi pok mar omenda ne sirikal mag counties e romo mane obagi e od bura mar Senate. Komitino mane okelo kanyakla komiti mar od bura mochung'ne loso budget e bwo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod machielo mar od bura mar Senate motelne kod seneta ma Mandera Ali Roba obedo kod ywarok kuom seche 5 ma onge winjruok. Jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget Ndindi Nyoro kod jo od bura okaw chung' motegno ni ok ginyal siro lwedo paro mar medo counties omenda nyaka bilion 400 nikech ochumi ma pacho kae pod mulo e chonge tok piny owacho wito oko chik mar omenda mar 2025 bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z. We have all the justification that the counties even need more than what we have given them. But what we should be discussing is, are we in a position to finance that what they require? Ndindi Nyoro medo lero ni jo od bura siro lwedo sirikal mag counties kendo gombo medo gi omenda mathoth makmano ni agulu maduong' mar sirikal oduono gino momiyo sirikal mag counties nyaka yie kao omenda maromo bilion 385. From where I sit is not a question of who supports devolution and who does not. All of us support devolution. Senators have been doing a very good job and they are our brothers and sisters. We work all of us together for the welfare of our country. And all of us support devolution. All of us support also monies going into our counties because that is our counties. Sigu ekin jod bura kod governors oyangore e lela e kinde ma jod bura mafunyola Wilberforce Oundo onyiso komitino ni ok ginyal yie paro mar medo counties omenda nikech governors osebedo kanyiso jo od bura achaya. You know, when you want to milk a cow, you don't go caging. You give it a nice food so that you can be able to get milk. We actually appropriate these funds, but there are so many instances where governors are actually fighting the National Assembly. And they expect that the National Assembly will support the county government, which is our duty to do so. Paro makamano oketo Oundo e tago maliet, bang' Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod nyawadgi ma Migori Eddie Okech nyise ni ok ginyal tuono jopiny dongruok nikech lweny margi kod governors. That even us at the Senate, the governors fight us. Okay? So it's not only the members of the National Assembly that are being fought by the governors. It is also us. But still we have remained faithful to our duty under Article 96 to keep on fighting for counties. The last time I saw my governor is, I think, almost 6 months ago. So we do our job here, under the mandate we've been given by the Constitution. It is not necessarily that we are representatives of governors or that they are our friends or that we talk every day. Lietne omedore e kind senators kod jo od bura bang' Ndindi Nyoro nyiso komitino ni kata ka gikalo paro mar miyo counties bilion 400 e romo ma kawuono jo od bura dhi lwaro paro makamano piny e nyim od bura. The buck is not stopping here.
That is the truth of the matter. The National Assembly is where I sit. I know the mood. So when you see these members talking, please, members, don't take it as their personal opinion. Maene okelo duokruok e kinde kod Edwin Sifuna mane ochayo jo od bura kuom temo bogi kod thuol motho nikech gin ema gichiwo pok mar omenda. Ywarok makamano ochuno bura makawuono mondo chwal nyime nyaka chieng' tich ariyo juma manyien, gino manyiso sirikal mag counties pod biro dhi nyime kod rito winjruok ewi pok margi mar omenda. Pok mar omenda ne sirikal mag counties ne odwok piny kowuok bilion 400 nyaka bilion 385 bang' piny owacho wito oko chik mar omenda mar 2025 tok ng'anyo mar tarik 25 dwe mar auchiel higani. Midhiero mar omenda ne sirikal mag counties pod biro dhi nyime kuom thuolo ma ok ong'ere bang' bura mane geno kelo thek e kind od bura malo kaachiel kod od bura mar Senate ewi pok mar omenda ne sirikal mag counties lokore pap mar bayo weche, siemo wang' kaachiel kod kawo chung' motegno. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Koro Ramogi ka odok e sigana moro mokwongo. Chenro mag penj na yudo ng'ikruok e skul nyiri ma Makande mantiere kar ching'o bura ma Mvita Mombasa. Bang' weyo ng'adore ne jopuonjre 8 mano ikore ne chako timo penj okinyi ma kawuono. Wachore ni yamo ne okelo muya moro mane ni kod tik mager nyaka kama ne gitimie penj momiyo jopuonjre chako thung'. Mama kuom gi muya ong'adore negi moring kodgi kar thieth. Joja oko miyo waler. Ng'ikruok mar penj ne obedo e sikund nyiri ma Makande mantiere Mvita Mombasa bang' muya ng'adore ne jopuonjre 8 manoriko ikore ne chako penjno e okinyi ma kawuono ni. Ma en bang' jopuonjre go wachore ni ne ogamo muya moro mane ni kod tik mager mikoni ne okel gi yamo e klas kuma ne giikore ne penjno. 8 of them were affected and they felt faint. 3 of them were given first aid within the premises and they recovered. But 5 of them did not recover that quickly. They were taken to the hospital and they were treated there. They are now back in school. They have been discharged and they have been given a clean bill of health. Kaluwore gi jatend migawo mar somo Julius Ogamba mane ochopo e sikundno, jopuonjre 5 ne oring godo nyaka e kar thieth ma Coast General kuma ne ochiwnegi e thieth, ka japuonjre 3 to ne ochiwnegi kony e sikul kanyo. The source of the smell has not been established. The multi-agency team that was called here has gone on to do investigations, including within the surrounding industries that are around here, to confirm how they discharge their effluent and how they handle those noxious gases that they emanate. So that agency team, once they confirm whether the particular pungent smell emanated from any of those industries, they would be able to deal with them, including closing them. Tumepata ya kuwa kuna factory moja ambayo is the main suspect, ni factory ya kutengeza rangi. Tukiangalia ile manhole cover ya storm water inamaanisha ya kuwa walikuwa wanachukua zile chemical na kumwaga katika zile storm water. Ne ochuno jopuonjre go duto dhi timo penj e sikund libamba mar yawuoyi mar Makupa ka mago mane oring godo e kar thieth to ne otimo penj margi mokinyi e kar thieth no ma Coast General. En midhiero ma bende ne ojuko jodak ma alwora no ma bende koni muya no ne odonjonegi nyaka e udi. Tukitoka nje tukapata ni harufu ambayo iko hewani. Imetutatiza sana mtaa mzima. Watu wengi hata hawakuweza, wengine wametoka nje wakaanza kutapika, watoto wakashindwa hata kupumua ndani ya majumba. Kwa mzee wangu wako asthmatic, alianza kusiniz, nikashangaa na nini. Sasa ndio wangu akaniambia hiyo harufu mama inatoka wapi? Nikamwambia fungueni madirisha. Tukafungua madirisha. Lakini pia tukitoka nje harufu bado iko. But the students that were taken to the hospital in the morning, the 5 of them were able to do the exams, the morning paper in the hospital, and they completed. And by the afternoon, they were better. They are back here, and the afternoon papers are being undertaken. So all of the 84 students are taken care of. Hii hali waiangalie kwa sababu si hali nzuri. Ikiwa mpaka watoto wetu Makande Secondary wametatizika, sisi tutafanya nini kama wakazi? Komachielo, japuonja chiel mawuok Kuria e kaunti ma Migori ne owito ngimane okinyi ma kawuono bang' podho e alwora ma Feri.
Japuonjno ne en achiel kuom jotend sikunde mane nie rombgi mane dhi nyime Mombasa. One of the teachers who was attending the conference on the way to the conference in the morning collapsed at the ferry and was confirmed dead at the hospital. To e kaunti ma Kisumo, achiel kuom supervisors mane ochung'ne tayo penj e sikul moro mar ji giwegi ne omaki kendo chwale tesend obila bang' kane yude kod pichni mag kalatase mag penj mag chemistry mane otim nyoro tich adek. Ma ne ofweny gi directors mag somo e kaunti no mane oyudo ka achijno chajo simbe to ka ging'iyo giyudo pichnigo. George Aoko, Ramogi TV. Japuonjre moro ma skund sekondar ma King David mayudore Juja timo penj mare e masin mar oxygen. Kaluwore ni ok onyal wuotho kata yweyo kende owuon. Mae mosebedo chal mar Charity Terry nyaka ne ochak timo penj maduong' juma achiel mokalo e pacho ka. Karibu ni Terry notimo maber e penj mare ma klas 8, chal mar ngima Terry nomone riwore gi skul ma lek mare. Jaho mar Linet Undi miwaler. Kisudo machiegni kendo irango od giteri to inyalo paro ni en osiptal kama jotuo yude resruok. Kata kamano, mae osebedo ngima materi odake chakre dwe mar 12 higa mokalo. Waromo gi lakteche mang'won mathoth kendo gisebedo ka gitero nyadendi Terry okinyi kokinyi e skul ka gitiyo gi ambulance. Wachopo e skund sekondar ma King David kendo kirango nyamburko mokelo Terry tiwe ni ber lilo ema nitiere. Kata kamano, jopuonjre wete ne osebedo ka nyise hera maonge akwede mora mora kendo gimondo gokinyi mar hikone kama ojote kotimo penj mare. Paul Njiru ma en wuon Terry wacho ni nyare nobedo matuo higa mokalo, gino mane okelo ng'ikruok e sombe kendo loko chal mar ngima margi. Mwisho wa Januari daktari akasema ya kwamba mtoto anasandisanjiwa but with a condition kwa sababu hawezi kaa bila oxygen. So tukaambiwa tunahitaji tununue mashini za kutumia kwa nyumba. Alikaa miezi miwili huko. Sasa mwezi wa 3 ndio tulibahatika tukapata watu wakatusaidia tukanunua mashini akatoka. Sasa kutoka mwezi wa 3 amekuwa akitumia mashini kwa nyumba na kunywa dawa, anatumia dawa za mingi kila mwezi. Kuna mashini zinatumia stima. Kuna ingine inaitwa shida inatumia oxygen na pia ni kununuliwa. Ng'ol oken giko mar ngima kaka japuonj mar Terry leronwa. Terry osebedo katimo maber e klas kendo en gi geno kuome ni odhi timo maber e pepa mare mar Kiswahili. Mimi ndo ninamfunza Kiswahili, amekuwa akijitahidi mno, hata ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanafanya vyema kwenye darasa hilo na nina matarajio atafanya vyema pia. Susan Wambui ma en laktar marango Terry koro kwayo jogo mang'won chuth mondo owuog oko kendo chiw kony ne Terry kowacho ni yedhi gi masin mar muya mar oxygen madwarore en mago mar omenda modhuro. Apparently, for that cylinder, we refilled with 5,500 and it happens every 3 weeks. And then zile mashini mliona ziko huko kwa nyumba zina consume a lot of power to a point where the parents are paying, I think, roughly 8 to 10,000 to KPLC. There's also medication, 8,000 per month. Every month they are supposed to take her for clinic. Linet Undi, Ramogi TV. Jotelo mawuok e alwora ma Nyanza kotelne kod komishona mar Imbo Flora Muroa kod jalup gavana ma Kisumu Lakta Matthew Sowili oyango ber ma kambi nyuokwong KBL kelo ahinya to ichuogo thuolo mag tije ne rowere kod bero yore ohala e alwora ma Nyanza. Magi giyango e kinde mane kambi nyuokwong ma Kisumu Breweries KBL hingo higni 20 magisebedo ka ginyuokwong mar Senator Keg. Kambi no masani tiyo kod riekni machon kod lony manyasani nyuokwong poyo kenge ma osegoyo e jodongruok mar ohala kod pur e alworago. Kambi no lero ni kwan jopur matiyo kod KBL alwora ma Nyanza osemedore nyaka 45 kowuok 30. Governor, thank you so much, Daktari. We're excited that we've been able to enable lives
to empower lives and to empower communities with this fantastic partnership between us and the government of Kenya. One of the commitments that we have given the county government is that we're going to increase the number of farmers that we work with for our sorghum production, and you know, you never know, because of the demand that is growing, we may even expand our facility here. Ang'eyo ni bedo ni nyuoyo kong'oni ka osemiyo kaunti ma Kisumu oyudo konyruok malach ahinya. Nitie jowasani makoro pidho bel kata sorghum, nitie sorghum ma white, nitie bende ma red, ma kisepidho tikelo ka tinyiewo. Nitie jowa bende ma timo transport, ma bende yudo ohala ka. You know, our region has faced the challenge of consumption of illicit brews, and this partnership will help us and it will go a long way in eradicating illicit liquor. Nyako ni nigi chandruok moro koso? Inichune gi wach keny ni, nyako no komor. Anaparo ni nitiere gimoro marach madhi nyime kae. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Fweny ngima maber e wach Nyasaye. Winj wende mag dendo kod pako Nyasaye. Wakelo ni gweth sabatoni. Pastor Dalmas biro kelo nu wach Nyasaye kopuonjo kendo jiwo. Kokalo kuom nying Nyasaye nitie geno, kendo kokalo kuom nying Nyasaye to wanwang'o loch. Injili ngima. Sabato. Sari okinyi, kik bai. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I'll continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Mabiro e chenro mar ng'ejo thumbewa. Otieno Jamboka miyo wasigande wuoth mar thum benga kod rumba. Magi bironi e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV Tich Abich kochakore saa 2 okinyi gi Solomon Atito Kafaya. Machiegni weche mag tuke ikruok duto ni kare motelo ni piem mag Chemususu Dam Half Marathon mabiro timo tarik 11 dwe ni kaunti ma Baringo. Jakom Athletics Kenya bade ma Baringo Bernard Kitilit oyango ni jotugo ibiro miyo namba mag bawe korgi mano dhiambo motelo ni piem makamano. Kitilit wacho ni mano dhi bedo kaluwore gi achiel kuom okenge ma geng'o mibadhi maditimre piem makamano. Nyasino oyuore gi jadbura Melda Maravin Musa Sirma. We have been consulting all through, and I have also been made by Mheshimiwa to participate in some other arrangements. Only for the athletes, please mark that the running numbers they have talked about will be handed over to Athletics Kenya, and they will be handed to you a day before because of the doping issue. It is Athletics Kenya and the ADAC team that will present the number a day in the evening. This year, you will see the numbers which has never been seen.
And I think the chairman of Athletics Kenya and the course director and chairman of the Chemsusu Marathon can confirm that. We have prepared the ground, we have done a lot of good work, and we want to assure you, even those promises we did last year, the CDF have made the effort which they had promised. Jatend migao matuke Kipchumba Murkomen owacho ni paw tuke makasarani biro bedo moikore ne tuke mag CHAN. Murkomen olero ni gedo ma paw no chope tado kendo en gi ni contractor biro chungi wachne ni gundo mar Kasarani biro bedo koserumo giko higani. Olero ni juma achiel ibiro luongo jofwamb weche mondo chwangi e lum midhi pedhi e paw no. The stadium itself is going to be completed by, as promised, by end of the year. They are now at the level of putting the grills for the ones that will hold the roof, and eventually they will put the roof. What we are working on also is the grass, because I know you people are debating about the grass. The grass needs to be ready for CHAN, and then after CHAN we will improve also the quality of the grass, not the quality of the grass, the mixing of the soil. There is a proposal of a new way of doing it. Ero kamano nyakwara kuom keti Ramogi TV chenro ner mara ng'ichwelo mane mokelo we giko wachakwa tudre koromo saa 3 chenro maro imore. Nyinga Uchengi Emmanuel jaloko marwa nen Wilson Ochuka.